tieko ka. Bende nitiere thuolo moro amora ni oganda osekawo gi e yo moro mani kare, koso oganda osebedo gi nyawo moro e kawo chanjo ma kama. Nang'o manyalo kelo nyawogo? Erokamano, wasetemo kaka kaunti kendo joma osekawo chanjo e Kisumu kaunti ka wan gi ji malaro 338,000. Mano e jok moseyudo chanjo e yo makare, ma en mana 51.8% kende. To sirkal ne dwaro ni mondo wachop 100%, matiende ni wadwaro ni wachanj ji maromo 660,000, lakini ok wachopo. Nyaka sani wan 51% kende. Ma osebedo nikech nyawo matin ma jowa osebedo go mar dhi kawo chanjo. Wan kaka josirkal mar kaunti kata sirkende mamoko kotud bende gi konyo gi sirkal maduong' to gi migepe machalo ma wan go Makes Me Smile ka, USAID for the Child. Wasetemo matek nikech kane wachako to osiptende mane chiwo chanjo gi ne ginok, ne gin mana osiptende ma waluongo ni level 4 kadhi mbele, sub county hospitals, county hospitals, to ema ne nitie chanjo kende. Lakini nwatemo matek ma wa make sure ni osiptende wa duto tete mag sirkal watere chanjo, kendo chanjo koro nobedo machiegni ne jopiny, kendo jopiny nochako kawe. Nwachako wa make sure ni osiptende madongo mag private gi bende watere chanjo. Kata e Kisumu kae kidhi Aga Khan, kidhi Avenue, iyudo ni watere chanjo. Kendo kata beni bechgi ni malo ka githiedho ji, to chanjo mar Covid to gichiwo nono.